Jaod bura ma Mvita Mohamed Sud koro kwayo tend migao mar somo ma Mombasa mondo mi otim nonro mar moko kuom skunde mag ji giwegi mokone yawo e kuonde ma ok owinjore e od burano. Kane oloso e skund primar ma Serani kama ne osidhe ayanga gedo manyien mar classes. Jaod burano bende ojiwo jonyuol mondo mi oter jopuonjre e skunde mowinjore ma ok mago ma ichuogo mana e ute mag dak. En wach mane osir lwedo gi jogo mantie e sekta mar somo mokoni thoth skunde ma kamago onge kata kuonde malong'o ma nyithindo nyalo tuge ka penjo margi en ni ere kaka ipuodhogi ma yienegi tawo chenro mag somo. Nimezungumza na Education Department Ministry, hatukatazi mzazi kupeleka mtoto private school, uwezo wako, lakini private school zilizoko vichochoroni ambazo skuli haziko kwa standard ya education, lazima by January director msifunge hizo skuli. Hatuwezi kubali skuli ya private school iwe ndani ya kichochoro, bedroom ndogo, mtu ameconvert to classroom. Kuna standard ya classroom 8 by iko standard. Mara nyingi kile kitu ambacho kinatusumbua kwamba tunatatizika kusonga mbele kielimu ni kwa sababu ya kukosa the right environment, kukosa usimamizi ulio sawa. Kwa hivyo wazazi, serikali inajaribu, hata ndio mmeona mheshimiwa wetu ametujengea hii shule, ni kujaribu kufanya mazingira yawe yale ambayo ni mazuri kwa vijana wetu waweze kusoma. Wazazi basi tusimamie hawa vijana wetu. Kusema kweli, yale yamefanyika hapa leo, pengine kwa mtazamo wenu mwaweza kufikiri ni mambo madogo sana, lakini niwape uhakikisho kwamba yale yamefanyika hapa siku ya leo, kuboresha mazingira ya shule ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wa public school pia wao wanaenjoy yale mazingira ya private school, si mambo